otim kamano. Koro joma dhi nyime wayudo kanyo ni jodak mawuok e gwenge ma Salama, Emali, Makindu kod Kibwezi oyudo mich mopogore opogore kowuok kuom kambi ma Safaricom seche ma safar mar Safaricom Sambaza Furaha ne olimo kaunti ma Makueni. Safaricom omedo lero ne jopiny chenro duto mago magichiwo seche moingo magihingo igni 24 nyaka ne kambino chakre. Frederick Omondi miyo walerno. Ne en mor lilo ne jodak ma Salama okinyi ma kawuono kane safar mar Safaricom Sambaza Furaha ne ochopo e gwengego. Jopiny kawuok oko kar rombgi kendo rwako kambi tudruokno mane oten gi jolendo mag Royal Media Services. Safaricom medo kelo chenro gi machiegni gi jopiny kendo singo ni chenro magichiwo kaka mar M-Pesa, simbe ma ichulo mos kod pochi la biashara nigi arita makare. It's about continuous engagement, doing customer advocacy. It's about continuing to complement our services, bringing our services close to each other, and also helping build and transform lives. Mimi deal na mambo ya matunda na ninafurahia sana pochi la biashara juu inanisaidia. Pesa ikienda wrong number huwa ipotei na rejeshewa kama kawaida, inakuwa kama haki yangu. Jodak ma Salama mane hapgi oleng'ore ne oloyo mich mopogore opogore kaka simbe, gwen kod diek mag Christmas mane ichiwo gi Safaricom. Ninashukuru sana Safaricom kwa kupatia watu sikukuu ya kuku na mbuzi. Kwa hivyo ninashukuru sana Safaricom na radio ya Mzee FM na Citizen kwa kupatia watu sikukuu. Nashukuru sana leo Safaricom imekuja, nimeshinda kuku, leso na nashukuru sana kwa Safaricom, endelee hivyo. Kowuok Salama, safar no chomo Kibwezi kuma jolendo mag Musi FM kod Radio Citizen ne obedo e ongala manyime mar moro oganda. Leo ni siku ya 3 ya Safaricom Sambaza Furaha Caravan Ukambani Edition. Tulianzia juzi Kitui, jana tukaenda Machakos na leo tuko Makueni, na mashabiki wetu pamoja na makastoma wa Safaricom wamejitokeza kwa wingi, wamejishindia zawadi nyingi, na tunawahimiza hata wale wengine kwenye tunaenda Emali, Kibwezi pia wajitokeze kwa wingi. Odiochieng' makin safar no ne donje gwenge makadho wadh nam chumbi kageno ni Safaricom dhi medo dhialo johera gi mich mag Christmas seche magihingo igni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi pachoka. Frederick Omondi, Ramogi TV.